Gajuanga machiegni e chenro mano mar mine wacho dakika en 38 tok saa 3 mar otieno. Chenro makawuono e chenro mar mine wacho kanise neno posters mabende nwaseke e mbui magwa mopogore opogore. Thoro wach mabedo dwaro twake en kotende kod rito nyithindo e kinde rusa. Wan duto te wang'e ni skunde ne olor nyakor Gajuanga. Juma ni ema waneno ka skunde thothne gi juma mokalo ne giloro. Manyiso ni ka koro skunde oseloro e tam mar 3 nyiso ni nyithindo nitiere koda dweche 2 ka gintiere mana kapok skunde oyaw mano higa manyien. Omiyo kiny makawuono en mana mbaka mabedo dwaro goyo kotende kod rito nyithindo e kinde mago mag rusa. To tiendo makawuono nyakor Gajuanga wantiere koda wendo mabende weche motende kod nyithindo owinjo kadisi. Wantiere ka kod CPA Karen Agengo mabende en jagoro maduong' e bomigao mar nyithindo. CPA Agengo rwakin machiegni nyalo mana kawo thuolo mar moso nyikwa Gajuanga. Moso nyikwa Ramogi kendo kachung' kae to be adwago mos ne piny miluongo ni Elgeyo Marakwet. Kawuono wan gi kuyo kabisa gima notimre landslide e piny mar Elgeyo Marakwet kendo ayudo wach ni nyithindo 6 osewewa kendo wan gi ji mang'eny sani e Moi Teaching Referral kachacha ma yudo thieth koa e wach mar landslide ni. Omiyo ago mos ne piny mar Elgeyo Marakwet kendo en kuyo nikech wawito nyithindo mang'eny kendo nyithindo moko bohinyre gin e osiptal kacha. En wach moro malich akor Gajuanga kaluwore koda sienyruok mar lo mana kaka Karen osewacho kanyo. Ji 16 nowito ngimagi ma nyaka sani ripot mabende usewinjo en ni nyithindo 6 osewito ngimagi. Nyithindo 6 kendo wan gi nyithindo be moingo 5 masani ni osiptal kacha Moi Teaching and Referral kendo nyathi achiel pod en critical condition. Omiyo gini en wach matek gima notimre wach landslide ni miluongo ni accident nikech en gima ne ok opangi. En wach moro malit ahinya. Kata kamano Karen kwadwa ka network marwa otieno makawuono e chenro mar mine wacho. Samoro ne jogo eko makia gima migao mochung' ne migao mar nyithindo ginero mabende gitimo e pacho ka. Mana maling' kata mana matut mabende nyalo yango ne nyikwa Gajuanga migao mabende koro itelone kaka jagoro maduong'. Kinyiswa ni en ang'o motimo? Migao ni ochung' ne nyithindo, weche nyithindo ng'eny. Weche nyithindo adwa wacho mokwongo ni weche nyithindo en wadwa ni mondo nyithindo riti. Nyithindo rite ka gine family gi, nyithindo ka nie school, nyithindo bed ni gin safe, ka nyithindo be kamora mora ma nyithindo nitie. Koro gino iluongo ni child protection. Kendo nitie gimoro mabe wadwa ni nyithindo ong'e ni child right. Nyathi duond nyithindo be mondo owinji nikech nyithindo kowuoyo to sirikal ng'iyo ni onego watimnegi ang'o. Omiyo mago kuom achiel gik ma department ni timo. To be adwa wacho ni sirikal koa kuom migao ni ochung' ne nyithindo ma samoro wuok e family ma ok nyal. Koro wan gi gimoro gi pesa moro matin waluongo ga ni cash transfer ma wamiyo ga sana jok modak gi kiye. Wakonyo families go mondo nyithindo bed ni yude chiemo kendo nyithindo be dhi e school giyudo kaka ginyalo konyore kata gionge jonyuol kamano. Ang'e tino makawuono ng'at nyalo penjo ni kony makamano uchwalo yo machal nade nyanya ne nyithindo mantiere kodam. Iwacho ni nyithindo makiye ma samoro odak kata mana gi anyuola mopogore opogore pacho ka. Omenda makamagi kichwalo ichwalo ne gi ng'agi ni e yo machal nade? Wan gi jok miluongo ni children officer matiyo e sub county kata mana but location ma kamora mora mantie Kenya ka. Koro ging'iyo ni ging'iyo families mantiere gi nyithind kiye to pesa ni ka waseng'iyo ma wa confirm ni in ng'ama odak gi nyathi kich, nitie kaka wachiwo pesa ni wa register i alafu koro wami 2,000 e dwe ka dwe. Mano ema konyo nyithi kiye. Yes. Erokamano ahinya. To Karen iloso kotende kod arita mago mag nyithindo. Tang'eni arita mag nyithindo dhi achiel kachiel kod ratiro. Wacho ni rights mago mag nyithindo. Sani ma koro skul oselorne. Akene jonyuol nyalo rito nyithindgi yo machal nade kapok odonjo kod mana ratich nyithindo e pacho kae? Adwa wacho ni gima duong' kabisa sani nikech kolor skul iyudo ni sama nitie nyithindo nie skul jopuonje
tiyonwa tich maduong' kabisa. Japuonj ng'iyo ni nyathi ni to en kanye, nyathi en safe. Koro nitie kaka japuonj play role maduong'. To sama nyathi sani koro oloro, nyathi oduoke lwet jonyuol. Omiyo sani endi gima nyathi dwarore ni nyaka janyuol rit nyathine. To nyathi community be kama nyathi odake, neighbors, kamora mora jok modak e alwora mar family ni be wawacho ni onego kaw atua mondo ging'i ni nyathini be odak nang'o. Koro en gima chando nyithindo sana sana ka giloro en ni sani nitie gimoro ni child labor, to nyathi ok onego ndiki. Nyathi mapod en jahiga mapok okadho 18, nyathino ok onego bed ni ndike nodhi kata mana uso gimoro, odhi tiyo kata mana e duka ng'ato, odhi tiyo e puodho, odhi tiyo kamoro. Omiyo child labor no en gima sani wadowacho ni sama nyithindo loro kama, kik wami ket nyithindo ni tiyo tichulo. Mano gima sirikal ok oyie, kendo nitiere chik miluongo ni Children's Act. En chik mar nyithindo mawacho ni nyathi kik ti kapok oromo kapok okadho ting'eni kare niwacho ni nyathi kik ti. Tang'eni odiochieng' ma kawuono kata mana otieno ma kawuono nitiere kata mana jonyuol maneno kata mana wang' jowi gi sani kwacho ni nyithindo kik mar mondo mi ti, nikech ang'eni nitiere moko kuom jonyuol mosechako tiego nyithindegi, hitrendgi mar mondo mi ng'e kuma omenda wuoke. Ka ono kwayo nodwaro pes bajia, pes samosa kata mana mandas, inyise ni omondi otieno kinyi bine kaka loko ohala e chiro. Moko kuom gi bosa no kaloko ohala. Chik mane unyalo kawnegi? Koro gimomiyo wacho ni nyathi kik ti, ok ni nyathi matiyo tichulo. Nyathi matiyo tichulo, gimiluongo ni child labor, otiyo mondo chule, mondo yud pesa moro. Mane gima chik otamore. To tich mar ni nyathi konyo jonyuol kata e family, mano en gima wa encourage ni mondo nyithindo okony jonyuol e family. To ndiko nyathi odhi puro ne ng'ato, ochule pesa, nyathi odhi uso kata njugu e chiro to ng'ato uso ne ng'ato, mane gima wacho ni ok oyie. To konyo janyuol ka nyathi somo skills moko, mano to en gima wa encourage ni mondo nyithindo okony jonyuol. Kata kamano Karen, hang'eni otieno ma kawuono akeni jonyuol bende ung'e ni nitiere chik mano matayo ratiro mago mag nyithindo. Akeni ratiro mag nyithindo mage ma bende samoro irocho oko kendi. Ma samoro ng'ato okia ni ma ratich nyathi ma bende nitiere godo ma ng'ato dhi ataro mano mar chik. Nitie gimoro kendo ma sani chando nyithindo sama giloro, tiyo gi simu ni, iluongo ni child online sexual exploitation. Nyithindo ma sani Kenya ka 67%, yani gitiyo gi simu. To simu ni ka gitiyogo to giwuoyo gi jomoko ma samoro gikia. To ng'ama ntiere ma giwuoyogo no, samoro en ng'at ma nyalo chako bully nyithindo gi, nyalo chaka kawo nyathini ni bi mondi arom kodi, kia kata ni nyathini dhi kanya. Nyalo kata mana kawo nyathini mipo mana ni nyathini olal. Nyathini endi kata samoro girocho nyathino. Omiyo sani mano be en gima timre sana holiday sani. Koro wakwayo jonyuol ni kata sama nyathi tiyo gi simu cha, ber ka wang'iyo ni to nyathini simu ni ong'iang'o. Kata bed ni kata ikete TV kanyo, ng'iyo TV to gimoro nitie ni parental control. Onego bed ni in gi password moro kanyo miketo mondo nyathi kik donje kuonde ma ok onego ong'e. Koro ma en education ma watimo mondo jonyuol ong'e ni nyathi nyaka wariti sama nyathi oloro skul. En tij janyuol kabisa sana rito nyathi ka nyathi oloro. To bende kata mana kamano wang'e ni e kinde ma kamagi piny nitiere koda lony mano ma nyasani, ong'we yamo iwacho ni ng'ata nitiere godo kata mana nyithindo. Akene regulation jonyuol nyalo tayo nyithindgi yo machal nade, nikech nitiere sites mamoko waseno ka nyithindo dhi kata mana sites, nitiere kata mana tuke games ma nyathi timo kata mana challenges mamoko, bang'e yudo ka nyathi okawo ngimane.
e kind mamoko. Akene janyuol nyalo tayo nyathine yo machal nade ahinya ong'we yamo ka nikech wang'eni mbui mopogore opogore, nitiere mbui mag nyithindo, nitiere mbui mamoko ka nyithindo donje, bende tero gi sites moko winjore. Koro sites go nitie gima sani watiyo gi Communications Authority mondo wang'ini waket ni nyithindo sites ma nyithindo donje gi gin sites ma safe ma safe ma kata ka nyathi odonje to oko bed exposed ne gik ma nyalo kata kawo ngimane. To be wan gi helpline mar nyithindo ndalo molor kamae waseyudo ni nyithindo gi kata gidonjo gitiyo gi kompyuta kama nyithindo sana gi report ni gin gi gimiluongo ni mental issues. Wan gi helpline moro ni 116 ma waketo open, nyathi nyalo go simu. En line ma ok ichul, idiya ni 116 to simu no biro wan gi call center ma nyathi go simu. To waseyudo ni ndalo rusa kama sana nyithindo nigi mental issues, yani gik machando wigi ng'eny. Koro gima office wani be timo ni wantie gi jok miluongo ni counselors. Koro nyithindo kogo simu to counselor ma en children officer cha wuoyo kodgi mos ma gima ne chando chuny nyathini giloso makoro nyathi dog bet maber. Omiyo adwa encourage ni sani samolor kama ka nyathi moro nyalo bet gi wach moro machando chunye, wan gi officers ma waketo e call center kacha ma idiya 116 to gibuwuoyo kodi. Kendo jonyuol be wakwayo ni kaponi samoro ineno ka ukuwinjru gi nyathi e ot kacha nikech samoro nyathi neno ni janyuol rach, to ofisa wani be nyalo wuoyo kodu gi nyathi mondo waketu mondo udag gi kwe, nikech wadwa ni family be kama ji odake to ji odak gi kwe ka nyathi be bosomo maber kata ka giyawo skul. To line mar 116 ni en nono nikech ang'ini bende wach credit ing'ini bende samoro jatheko ga kare. Line mar 116 ni en onge gimichulo, en line ma tiyo gokinyi gotieno kendo to be igoya nono, odonja maber. To kigoyo tibo yudo ng'ato mabuwuoyo kodi, nyithindo ma samoro gimoro chandogi ginyalo wacho kanyo. Kendo kata sani endi kaka koro ne wayudo wach manotimore Elgeyo Marakwet ni endi, nitiere counselors ma sani obet e call center sani ka giwinjo wach families ma jok mane oyudo chandruok ni, giwuoyo kodgi e simu kanyo mondo giduok chunygi. Kendo ging'e line ni be watiyogo reso ng'ama nyathi, kaponi nyathi gimoro timo to wareso nyathi, wabiro kanyo mondo wakaw nyathi mondo waket kuma safe. Karol kapok thuolo ng'ado wa nikech ang'ini wantiere gi matin e dakika 2 mar mondo mwatiek chenro mano mar mine wacho. Otieno ma kawuono ne nyikwara Mgajwanga kendo en ang'o ma bende dinyisgi kotenre koda migawo mano mar nyithindo e pacho ka, kendo gin chenro mage ma bende untiere godo ahinya e kinde ma bende nyithindo koro olore rusa nikech dweche 2 en kinde malach kapok gidok e skul Januar higa manyien. Koro nikech nyithindo sani endi nyithindo nitie dala, adwa wacho ni wan gi gimiluongo ni child participation, kendo office wani kelo nyithindo together ni gimoro ni children's assembly. Koro sama giloro kama nitiere group mar children's assembly ni wakelo nyithindo together mondo gigo twak, mondo giwach ni to gik makelo negi ber. Kendo gima wa encourage nyithindo sani ni sama gintie sports sani sa holiday, koro migawo ni nyiso nyithindo ni gitiyo gi community ni kata nyithindo nyalo donje sports. Sports gi endi ng'eni koro miyo nyithindo gi bet busy, koro ok gidonje weche maricho. Kendo migawo ni be puonjo nyithindo nikech rawere matindo oyudre ni ndalo rusa kae mayudo ni nyithindo yudo ich, gimako ich, joma chuo, nyithindo machuo gi nyithindo manyiri
giriwore together to kendo iyudo ka nyathi manyako omako ich. Omiyo migawo ni be puonjo nyithindo sani ndalo rusa kama ntiere programs mag education ma waketo e community kuchocho. Wan gi jok miluongo ni children officer, gitiyo gi kaka chief to kod community no endo to gikelo maro ni gwenge makaluo bende ukele chenro makamano. Giwach ni mogik Karen kwatieko twak mar otieno makawuono dibedang'. Wach mogik adwa wacho ni sama nyithindo loro kamae, akwayo jonyuol ni mondo ging'i kamoro amora ma nyathine nitie. Kik iwe nyathi kik lal ni sasa ma nyathini kodi dala, ng'i ni nyathini no to ni kanye. Kendo wakwayo ni urit nyithindo sana nyithindo manyiri ndalo rusa ka jahigni 15 koa higni 10 to nyaka higa 18. Kanyo endo nyithindo mako ich sana ndalo rusa ka. Koro akwayo jonyuol ni mondo gibed ka ging'iyo nyithindgi. To gima dawacho mogik en ni nitiere gimoro ma sani timre sa rusa ka ni ng'ado nyithindo. Ng'ado nyithindo ni sana oken tero nyithindo nyange sana manyiri. En gima lit kabisa nikech ma gimonego beno serume Kenya kae. Tiyudo ka piny luo kichiko yo Migori kocha. Sani endi pod itime. Although e pinywa mar luo kato tine, lakini kidhi e pinje moko ma malo kocha kaka West Pokot kuchocho, sani gikawa nyathi to nyathi lalgo ni tero nyathi nyange. Mano gima adwa kwedo kabisa nikech ok en gima ber. En gima nyako ni ka chieng' moro dwa yudo nyathi tiyudo ka koro tek sana nikech nose ng'ade. Omiyo mano gima akwedo ka tieko wach wuoyo gi jok Ramogi. Erokamano ahinya CPA Karen. To bende kotenore kod tero nyithindo nyange, nitiere report ma bende Juma nokelonwa e kaunti ma Migori nikech nyange ojatimga ahinya e dwe mar 12. Koro janyuol mana kaka CPA Karen owacho, nyange mitero nyithindo ahinya nyithindo manyiri to ok ber. Mane miluongo gi dho ngere ni FGM. FGM no, wadwa ni mondo otieke Kenya ka nikech ok en gima ber. Erokamano ahinya. Onyo nyithindo manyiri. Erokamano ahinya. Thuolo mong'adowa kata kamano CPA Karen agoni erokamano ahinya kuom chopo e twak e chenro mar mine wacho otieno makawuono kata bed ni koth to chwe buore Nairobi kae. Nyakwarom Gajwang' man na CPA Karen Ageng'o ma bende en jagoro maduong' e bwo migawo mar nyithindo. Ma bende maloso godo kotenore kod arita mago mag nyithindo kinde rusa. To bende Nyakwarom Gajwang' kineno otieno makawuono ken nyathini ka irite bende kapo nono ni samoro idhi tich tiwe nyithindo dala bende ng'eyo chal mar arita margi. Ma kinde ma bende ber king'iyo ni nyithindo gidong' gi ng'a, gichamo ang'o, to gin jomage ma bende giloso godo e kinde makamagi. Paro ma bende osumnwa rieko kanyo gi CPA Karen Ageng'o. Koro Nyakwarom Gajwang', dakika odong' 5 kapok oromo saa 4 mano mar otieno. Akaw yo matin aduogo gi weche mamoko manyien ma bende waikonu e chenro mar Oimore. Kik dhi mabor.